Wanelolo TV cheno ena osemoke. Kendoliel. Anamodi makoyo. MC Jakakamega Spandito Safugoto Miso. Wadabandu wane dwe mar apar kod achiel. Christmas, December. Wachiegni loko higa. Jaluo biro dala. Sani koro wachwado sarehe. Yes. Ni winjo ka haya. Main kidhi dala to ihaya Mercedes Benz tina winjo nokwaya kata mana Range Rover. Mercedes Benz. Yes, yonge od dala. Ininde mtoka. You are just the city. Koro sani bende wuoluo. Obagonu Luo Festival. Yes. It's going down. Down. Kamuolago. Apeji. Okay. Artists. Moyer. Ilongo ni le presidente of Single Mothers Association. Akode Madam Boss. Nyarongo. Madam Boss. Jalango yuak. Demand oketo malo moyedho gorofa. Yes. But why? Problem en mar jalas. Nade. Amiso thuango nika. Tokinya mie Kor eyo machekita mwacho ni kama le presidency mar the Single Mothers Union itiere okinyal kike ga miso thuango. No, akode di werango. Dudu wero biro. Aya. Okay. Yes. Kama no class. No ka pesa nango. Choice of artist. To Jack Nyadundo dong nitie. Tony Nyadundo benitie. Amiso thuango benitie. Mago yothum. Koro winye demands game. Achiel odwane chule 1 million. Mano artist professional fee. Mano professional fee. Yes. Mara riyo. Nyaki bed gi professional sound. Lights gi back. Ilongo ni line array gi sound mahang. Ewijo sound mahang. Gi backline. Yes. Manango. Backline magogi ke miti go go. Okay. Musician. Adek. Fully branded chopper. Yes. Ni akode. Now, what is that? Man, apart from 1 million. Apart from 1 million. Can Jalang afford that? 12 Range Rovers. My white. White. Honestly. Madam when? Towel. Personal backstage. Yes. A beach. Towel my white. Onyaka gibedi 20. For what? For what? Thongs adi. Personal chef. Yes. Mana kode. Oyoma. Honestly, iwijo Madam Boss inosiepna nino picha manwago kode jipara ni wanakopo kaya to dwaro personal doctor be for what mondo rwae iwijo aya 40 bouncers. Yes, bouncers to mano chuno kobiro Kisumu nyocho biro Kisumu modonyo majo maneno kama mtokni motingo ondik manani Madam Boss. Yes, money number plate customized iwijo okodwa mana bouncers Okodwa bouncer. Okodwa bouncer manyalo go kizungu. Kaya ni 20 bottles mag champagne. Yes. Odimoto possibly perform. No, it's not champagne. No. In America it's called champagne. But you are in Kenya. No, Kenya chodo nyingino bwana. Champagne. Okay. Champagne. Chupni prario mag champagne. Yes. For what? Don't they perform for 15 minutes? Do erabi. No. Okinyal kwalo wulu kamana. Kete demands moko mar reasonable. Awacho ni 1 million. Jack Nyadundo nika. Tony Nyadundo. Amiso thuango. Iwinjo nitie nani iluongo nango Nyarawasi. Lady nitie Ositokali. Iwinjo Polo Roger Soul. Iwinjo Tom Kodi yomisemise. Mane budget about 200,000. Iwinjo for it to be a complete Luo festival. Nyaka John Junior nyaka bed kanyo. Iwinjo Prince Inda ochuno. Emojalamo. Musa Jakadala to ni Freddy Jakadongo nyaka bedi. Jakadala ni booking. Man. No. Joyman ni booking. You must incorporate all these artists, including Linet Aloch Pambaracha. So in short, yes, demands mag top celebrity musicians. Kete maber manyalo miyo kata mana ngamo bago the festival itself. Oyude gimoro matin kech ma biashara. And I support the festival. Makonani for it to be a complete Luo festival. Nyaki ngikel jogo te. Nyaki jogo orutu. Baba bende nyaka make a cameo appearance kanyo. No. Yes. Depends. Baba Saturdays. What you can? That is part of Manyambolo. Baba Timo Azimio la Umoja. Ni neno nyalga Caroline Mutoko uwon. Olungore ni nyar makueni. Embe no di biro. Tinyo kubiro gi supporters ge. Everybody sanija lo bati dong jalo. Baba sano kunyal biro ni kecho Timo Azimio la Umoja. Azimio la muziki. Okay. Kora Azimio la Umoja gi muziki pogore. Baba Azimio la Umoja. Azimio la muziki. Wasemoke. Kendoliel. Anamoni makoyo. MC Jakakamega Spandito Safugoto Miso. Koro wuda bandu.
Kisumo. Wangeni Kisumbwa, Kesoma, Kisumo. Kisumo dalago ginga. Europe. Yes. Kondele. Europe by name. Europe by choice. Yes. County 042. Yes. Nyoncho wangi wendo. The most cleanest city. Town. Ginene mulose. Ginene mulose. Winja. City. Mas city status, yes. Kabros to Garonde. To wayinde mawuothegi. Guogi katimo practice. No. Kaito sani. Nikuru bukuru. Ndara matincha. Ogengo dinga highway. Hey. Uketo Kabros chundara. Have you ever been to London? London. Have you ever been to New York? There's nothing like this. Iwinjo. Koki kapok nikalo nyamasari. Tuwacha wasi. That is, mana lungo ni shallow thinking. Mano, yanya donge. Let's meet in court. No matter what, whatever professor is doing. Huh? If you've not been to America, Entebbe, South Africa, you know, Okinya luwe. That is the only problem, Mantieka. Mano is not the point. Yes. Besides let the point. Let professor work. Okay. Professor is working. Okay. He's overworking. He's overworking. Yes. Which is a very wrong statement to make. Why should he overwork? He's overworking. Nikechi in your town yakabed maler. Sani seme I told you about that. Toka koto chue Kisumuka. Nyaka mtoka gaba. Mano kule town mane. Those are issues that have been addressed at the city level. At the city level? Let prof work. Have they? Have they? What did your boss do? Your immediate former boss. Okay. Dr. William Samoei Kipchirchir Arap Ruto was in town. Onjelo Jagot. Onjelo Jagot. Bongeti Onjelo Jagot. Yes. Tiene nango? Onjelo. Iwinjo. Bongeti Onjelo Jagot. Onjelo Janam. Iwinjo. And Onjelo Jagot. River Lake Nilot. Iwinjo. Macha plain Nilot. Plain Nilot. Okay, he was in town. Yes. Urwake maber. Uchamo pesa. Uriembo pesa. Wadesi yala. Watimo na interview. Wawuo maber. Uchiemo. Wachiemo. Ayo ni journalist ba Kisumo 20,000. Kan yonge mano wachini. Obiro town. Yes. Convoy ne lich. Kidimo de reonge. Intelligence report. Koro kobiro kondele. Kidino akanye. Angomo miyo bwana DP. Everybody is allowed to campaign anywhere. Correct. Angomo miyo bwana DP no dhi Otonglo no kogoe. Obiro Kisian no kogoe. Obiro dago malo kacha. Yes. Sinyolo girls kan. Mura otimo okogoe. Obiro town Kamaso heroic. Iwinjo welcome. Heroic welcome. Dhano ne chalo lo. Kondele to kurgoe nango. Gima notimo marach. No ignore intelligence. He was not supposed to go to Kondele. Kondele is barracks. There are only 2 people who are allowed to go to Kondele. 3 caliber of people with permission. Achiel and Baba. Dr. Raila Amolo Odinga, the people's president. Koreno ko yene di Kondele. Onyalo di Kondele without permission, without intelligence report. To wudu sugoi. Mara riyo, His Excellency President Uhuru Muigai Kenyatta. Makmana ko kwarusa. Ene jolori, kuom jolori. Somali base. Mara dek, jogor maya kugalo serikal. Mara ngwen an. Inu yene di Kondele. Anytime. To kiti di ginene. Ini di business. Tielo. So, no chako becho ne baba Kamas jua kali. Ochako diro wach rege. Imi jaluko winjonja rege. Oparo wonre. Won rege. Koro jaluko. Rege da no serumo. No, angomi yokelo weche rege. Dako us manifesto mare. No, in short, what is your point? We were supposed to sell our ideologies. Iwinjo? I told you ni siasa ni sadi babo loke. Okinya biro kai tigo hoya. To kora ngomiyo. Police spokesman. Yes. Ibo ni Bruno Isohi Shiosho. Akeni mano jakanye. Shiosho. Okay. Mano maragoli. Spokesman mar police. Owacho ni na gin gi intelligence ni Kondele no konego be ni number 2 na diye to no dhi gi wange matek. Apenjo kama. Just a minute. Apenjo kama. Kane gin gi intelligence ni tulo ne dhi wuok Kondele. Yes. Why could they reinforce security na jalop jatan piny wacho nikech already he had booked an appointment gi jo Kondele. The best thing mano nego be no timo kose ngisi ni kanyo rach. You reschedule your visit to that place till another day. Ori schedule na to no dhi pesa odhi chiwo ne jo. Pesa mane ini na pesa no. Apenji. Bang tulo dak no pesa. To kuse kato tulo korka ko pesa nango. Luos don't survive on handouts. They survive on what? Wongiyo go. Iwinjo? Dongine maigi muketho. Winji ko janeno malolo TV. Kaja lop jatan piny wacho okelo pesa. Chamuru. Ok ni ngani wacho ka ineno ngani. Jagoni. Ene jo chiemo wuon namba 1 Kisumo ka.
Gima nyaka wawach ka. Kokel pesa. Bolre uru, rwakuru wendo, chamuru pesa, to kuro tungeni miyonga. Kuro miyonga. We must condemn. The fifth. We must condemn gima notimore Kondele. Anybody has a right to campaign anywhere. Mana don't dish out money. Is this bribery? No. It's not. Leave alone that. You've been in government for 9 years. Bingeo ni sani. Sani ngeni by the way kata kaja siasa biro. Yes. Nido campaign. You check it manifesto mare. Ikelo pesa di. Full stop. Manifesto first. Which manifesto? Andakasa campaign gigi pesa. Kori ngamo denyo ni. Ngamo denyo ba. Imanyaka watch, you've been in government for 9 years. Kani do I empowered you? You could have empowered us 9 years managerial office go. We bribe wagi 2 million. What is 2 million? Tukora penyi. Yes. Ini ngi pesa ni. How much are you worth? What is your worth in pesa? No. Penyo. Pesa is not everything. How much are you worth? I own a river. In short yo machiek. Jalobeta de piny wacho no biro. Tulono wuok moko kuom kuonde matintino Kondele. Yes. Kata kamano, ma konego beni koro luongo joluo ni gin joma ero koko. No. Luos are the most peaceful human beings on earth. In fact, ngato nowacho, jo hustler kia intelligence bureau. Yes. Usipo maitumbi. Nip. Otuoni makani kanjo. Mago yoma. Mago sympathy. Luos are the most peaceful but unpredictable. But naero gimane babo wacho. Yes. Baba kane wuoyo. Owacho ni mago gik matindo onge sa. Who is Ruto? Onge sa. No wacho the Luo. Onge sa. Ingluo. Ruto is just a small thing. But yo maber yo machiek no rwak maber ma bechwa mano joma be no chamo pesa ne odhi Migori governor matiyo no tamo gima no tamo wacho posta dak no chunge posta kanye joma jatelo gi jogi kikuondi mani nyiso show me your friends and I'll tell you who you are. Nyiso jalo jatan pe wacho ni jatelo wuoyo kasto miyo bado mano kuro ketho yote wasemoke anongoni makoyo MC Kakamega Spadito ya safu goto kama wicho wawuoyo korka political tolerance kata political intolerance Homabay County your county juma mokalo yes nwawuoyo ka gima notimore Ndhiwa josiasa nowuoye of vehicles bayo kidi kidi kibudi in fact going forward what do I see as Amina or incorporate owogiyo in World Athletics nini no they must incorporate bayo kidi cannot be a sport. It is a sport. Kajuo ken sport uringo gotieno kind sport teruru Palestine make jemongi bayo kidi ok jeluo never Jakondele emo qualify bayo kidi without papers. No, Kondele Defense Force cannot be associated with stones. We need to incorporate a university. My logo ni projectile, my friend. You should know people. These people are Kondele Defense Force. Yes. What they use is what we call static projectile. They need a TVET institution. Mondo give further skills. On stone throw. Manon wasa wachoka. We don't know how long it will take. No, size markidi. Immediately the angle. Nah. Walure. We need to empower these young people with what we call skills of stone throwing. Not stone throwing, not Nemera. You should apologize. I can't apologize. These are static projectile. Yes. Not stones. Oh, that's... You should apologize. Okay. The more way. Iki kuno station one. No. Okay. No way about Homabay. Yes. Go to projectile. Note that. We need to look into that. Static projectile. Yes. Not stones. Who is the PS of higher education? Of higher education. Juan. You long need Lactar. Julius. Come to Kondele, talk to these boys. Okay. Homabay County. Mili Mabona. Yes. Egesa. Kaachiel kod Commissioner Gladys Wanga Nyasona. Nyawangaya. Lwen mane muyao. Wadwani wan kaka Omoni Makoyogi ja Kakamega Wuda Bandus Pandita. Yes. Waeroga empowering women. Politically, socially, economically. Yes. Magi mine wambeno sebide siasa lap mari siasa Nyanza kaka te piny Kanyamangima eyo makare. Kata kamano kwa mor gima samoro picha mawuok. Yes. Nyiwinjo ka Mili Mabona egesa. Owacho ni Gladys Wanga mheshimiwa nyaka mieluor. Yes. Women are their enemies. No. Mano should not be the case. They are. They are. You say winjo kama mama meyodua chung. Igo ichikanye. Pok no kendi. Machekita mwacho ni
Kik wasin mine nikech gin jo asigi giwegi. I support women 100%. Women must come out. Iwinjo aneno ka nyako moro a very young lady dwa bedo president. Yeah, we need to empower women mondo koro come up and fight for positions. Kata kamano, dok ma samoro tiyo godo romgala moro mag siasa kata mag manyo mbolo. Onego bed mar luor. Yes. Wang'eyo ni Millicent Mabona egesa. She's more senior. Osebedo lap mar siasa kumidi modhuro kopim kod Nyawang. Gladys Wanga Nyasona. Kata kamano, wagerre uru kaka mine manie telo. Ranyisi mo samoro nyiso embele ka. Okber. Mine. Dogun mine. Ugeru kaka mine. Wasemoke. Ono moni makoyo. MC Jagamegas Palito Safugoto Giso. Double M, the man with the same name twice. Wood Kano. Yes. Megona. Kendo Wood Canada. Jimbo milongo ni Toronto. Senior lawyer. Is he a citizen there? He's a citizen of Where does Canada. He practice gakane? Practice in Toronto, Canada. Because social media. No. Macha blogger bwana. Koro. Dr. Megona no nego benidu go pacho kae odichieng makiny. Tarika 16. Yes. Doka wuno Monday. Mano kiny. Ose book ndege. No se book ndege kono donjo Kenyan time, East African time sa adek. Flight and man Ethiopian koso Kenya. Flight moka ng'eyo no nyalo bedo KLM Royal Dutch, yes. Onyalo bedo British Airways, onyalo bedo Qatar Airways, whichever it is ok wadwar ng'eyo. Yes. Kata kamano no yudo iluongo ni court order. Nito chiugi moro miluongo ni red alert. Red alert. Nyiso ni ndege moro amora ok nyal ting'o Dr. Meguna kadugo Kenya. Kick be anywhere. Not anywhere near Kenyan borders. Dio piso mali. To gima dhiera. Okine miluoro Kenya ka. Yes. One, Laktar John Aminwa. John Okay. Haminwa. Wachane nuane kendo. Mano Elder John Haminwa. Anyalo ng'ok wacho kamano. Haminwa advocate. Haminwa. Yes. Nelson Harvey. CJ Mutunga former. Gi CJ Mutunga. Study. Ang'om na gidonjo wach matin ni. Ni koro gibukore ne gisedhi German. Ni kune magidhi mo ne Meguna ne kagibiro koda gi ndege achiel nyaka Nairobi. Gimi piyo kanye. Jaduong' cha onego bedi dhi dala. Covid nyalo chwade. Haminwa sahi onego bedi rita nyare betimo lo. Iwinjo. Onego hand over. Eyo machiek. Dr. Meguna. Oduogo e camp mane. In wuod luo. Kendo wami luo you are a learned friend. Jamagina. Wang'e mano. Mar ariyo. Anto kaluore. Bed gi what we call political mannerism. Mar adek. Yes. Nyaki luor. There's no way minyalo bedo ni okinyi kichiewo to in ng'ami wero the fifth. The fifth go wadgi mandugu yake. Despot. Ni despot. Njeme. Ni conman. No way. Kenya mido ni duoge ni mokwongo mae thuru. Yes. Iwacho ga ni thuru lwang'owa yieng'o. To nyaka koro dimbri Wood Kano. You must redeem your image. Kata kido ni duo Kenya ka. Kise book ticket mar ndege. Gochne baba. Ang'o maboni gochone baba? Yes, baba koyie. Tiduogo ichung mbunge. Odes nyando ka. Jalodia. Mara ng'wembe. Kido ni duo Kenya ka. Ang'amo duoge mos kata kadi poni tire red alert moro. Yes. Donjgi Uganda ka. Luor gi migingo. Mano treason. Okawuoni? Treason now. Breach of peace bwana. Breach of peace how? How? Nini territory borders. Our borders are not porous. Dong en Kenya. Where? Maja Kenya. Apenji. Mado Wood Kano ka. Ingena dikara mingi no biko. Iwinjo idwa ni ng'ano do Uganda. Those are our borders. So it's a crime. Onge komang'ani piye. Koduoke camp baba, welcome back home. Koduoke camp machielo, the military board. Ichung sugoi. Wasemoke. Kendoliel. Anemoni makoyo. MC Jagamegas Palito Safugoto Ngiso. Uwango sikul nango mwalimu. Kiwuoyo about wango sikunde. Mwalimu teacher madam. Kiwuoyo about wango sikunde. En gima very sad. Yes. Oma bechwa kende Karabok High School wango. Ringa High School use wango. Uwange more than twice. Yes. Gima dhiere gi wach mar wango sikunde. En story mabor anyway. And I blame Sheng. You blame Sheng how? Sheng you blame how? Bogi genje rieng ni kuchoma. Ati nipeleke na rieng. Mano tena ngo? Mode rieng ni kuchoma. Rieng ni pia. Okay. Afadhali wa watch doluo or indigenous languages. Wanguru to wangura wanga ndeyo. Wang ndeyo. Wanguru mutiekte mo wang nyaka library. Angome giwang kama gini inde. Why do you uba wango do?
Ango mun wango library. Gidwa nego mosquito. Gi match. Gi petrol. Gidwa nego mosquito yote. Kata mana Professor Wangomba no wacho ni you cannot kill us, you cannot react to mosquito gi. Mosquito inyalo nego gi iro cha nego mosquito gi chwar yote. Penjo maduong'. Skunde gi wango ndeyo. Yes. Penjo maduong'. Jomago ma wango sikunde. Students. Jomoko wacho joma wango sikunde gin jotend sikunde. Nitie jopuonj ma wango ma koliud. Japuonj orwako headmaster orwako uniform. Nikech mokwongo. Penjo ma simple wuoda bandu. School ka school sama diponi nitiere luoro ni nyathi mondo wango school kana nyithindo wango school. Do nyithindo dhi don kata odhi evening classes. Prefect ka prefect mar class ka roll call mag nyithindo te kanyango class. Yes. So joma wango classes kata ma wango dorms. Watchman. Inusanse. Aparo ni jogi koliu. CCTV. Bene nitie nyong'ong kona ka kona maneno gima timore konete mag school. Dak CCTV gitigo bono nyiso joma wango school. To ingeni central processing unit and office headmaster. Correct. Mana kaka nise wacho cha. Nitiere kaka jotend sikunde jopuonj moting'o nyaka matronde. Gi watchmende marito sikunde. Gine ma giwango sikul. Kae to gidwane gi meja nyuol pet. Ka kuonda nyisi. Skul ma kaka Mega High School. Na giwango dormitories adi. Moting'o nyithindo 1000. Biwinjo bill ma principal osegoyo. 14 million. Nigoso sana. 14 million. Yes. Ni pesa ni ko poge mo nginje matindo nyathi ka nyathi dhi gi pesa di. Alfa par gareyo. Koro nyathi obedo sponsor ma nyathi kich. Digolo pesa ni kanye. Honestly. Iwinjo nitie kiembe machando ji. Okay, kientie manya chando ji correct, mano to nitie. But gima moro godo, nitiere nyithindo moko mabende kata ka gidwani gi ng'any kata ka somo olo gi. Gitimo the almost close to responsible action. I expected that in Maranda. One. Maranda kodi ka. No, na expect. Okay, ni expect jo Maranda nyalo correct. Skunde Manyanza na expect ni mwalimu. No, during to our status in the society. Chabakale High School. Gimuhoho High School. Yes. Nyithindo ginobukore girls be. Gimunyore girls. Gibukore ginyedho be dume monego be ni nyedho ga to chaye chagni tedo go chaye. Ginyedho be dume correct. Kagise nyedho be dume, giyango be dume ni. Gotieno, the old school. Kaeto gipogore teach. Ngane unu chung korka fry. Yes. Ngane unu chung korka matumbo. By sauchiel matumbo chiek. Maini. Unu ringo jogo dong. Magi bulori magi tebe ma mochiek. Edboyo lal gi yudia. Dunga diang. Oh no. Okay. Give me a watchman. Gitebe magi chiemo, gichamo diang full. Yote. Kojo pokinyi. Chak mana ginyadho. Gitebe chai. They still have the gas matelo chai e sikul ka. Mano wisdom. Mano wisdom. Okay, gitebe chai gi madho chai. Yes. Takizeti kumetho, gichokore assembly, ni wana wadhi dala, gigochone the master. That is the way to principal. Other schools must emulate Gigi. Ni Mr. Principal, we have decided as a school, as students body, we are going home. We don't want to ban this We don't want to ban this institution. So we'll call you when you are coming back. I love that. Yes, Okodogi. Mano act of close to cowardice koso. That is the way to go. Okonego beni wango school. Because at the end of the day, parents emachulo Gigi. Correct. So I do blame parents be. These days nyathiko duogo dala, iwinjo. For only they cut off time. Yes, nyathio siko simu. This is the order of the day. Simu, TV, sijui nini. Okchwadi jogi, wano chwadwa. Boka. In fact, ni wacho ni our generation, iwinjo, nethi bedo was. So in short, wacho ni duog boka. Okena yana boka. Boka yako yawa. Boka na boka. Tosa. Iwinjo, boka nyaka duoki. Nyithindo ka duogo dala, ajawa tingela onde. Ajawa. Yes, homework mari nyathindo kinyangi. Uno inago chokani. Sorry. In sorry. Kin kiduogo imeri all. Heyo machiak. Yes. Jonyuol nigi responsibility. Jopuonj nigi responsibility. Society nigi responsibility. Mar neno ni nyithindo oluwo chike monego beni gitiyo godo e sikunde mondo mi timbe mag church gi. Ni ka prof no wacho. Yes. What madness is this? Ibro somo sikul, beni wango sikul, beni ok wango sikul. Nini kanitie chiae kanyo, yanguru chiae. Chak sani, iwinjo. Aloto kikuchama. Wasemo ke. Kendoliel. Anemo ni wako yo. MC Kakamega Spandito safu gotungis. Social media. Yes. Social media wange kiduluka kambui. Wange uloko nyingi. Twitter. Meta. Mtu lunge ni msano waloke ni meta donge. Meta. Wange
Instagram, TikTok, ngeni tindo wanjo TikTok. Gango kendo. Tin la uyin moro ni siji kaina kilo nango. Tin la kusango. Hermano. LinkedIn kyango gini go. Okay. Maru walu en mane. Wan walu ilo nango. Egigita. Because Twitter ilo ngani marga pani lo lungeni chronology or something. Imachalo kamano. In short, yes. Mbui kano biro mondo mi ji socialize go ji more go in terms of to con interaction kamano mano correct. Kabisa. Kata kamano sane pinyo masane nitie joma bendo osebedo katiyo kod mbui gi yo marach. One nyisruok kata headrock. Yes. Gima inyiso social media opogore gima nie ground. Yes. Iwinjo wacho. Sani koro kiari. Yes. Owacho ni Revenue Authority. Ko kinge Kenya Revenue Authority. Maduol mochune choko sure piny Kenya ka. Kabisa. Gifwenyo ni joma chalo kaka wuoda bandu. Igo picha kile. Olarde. Kendo kinyi. Sus. Ai, kinyi sus. Lich. Kinyi sa seiko. Kaunda chalo mar president. Kaunda lich kuome. To koche pok sama koro nek beno declare Usuru, kaka tulo usuru. Usuru. To declare ni. Iwinjo oyo. Amorgi KRA. I want to take an issue with KRA. And what do you quote? Iwinjo. You feel offended. Okinya bedo jadhier in real life. Kiniber jadhier in social media. Choose one. Iwinjo. You can't be poor twice. No. Gimona ko bedo jagitimo. We uru hedhoru nikech samu hedhoru social media. Naneno kamoro otenore e Mac. Mercedes Benz 500 iluongo nango SL kosango. To kingi in reality gimo declare ga nil. Iwinjo. KRA biro nu. Jalango no wacho niya, fake it till you make it. You can fake it till you make it. Yes. But kidwa ni fake it. Asengi sinono okinya bedo ni in real life itagori. Social media be itagori. Achiel nyakitemi impress society iwinjo. Ibwana But kidwa ni winja. In label. That's why I love Sonko. Chieng mono kan cho interact gi followers ge. Yes. A live Facebook. Kendo keta account ne kama 2,380,000. Yes. Kingi sida tigocho ni school fees njoriam na nyathi pesa di. Ni kama. Idwaro pesa di kuomi 6,000. No, wewe nitakupatia 3,500. Tina noko dio kama notima ngoa? Pesa de. Kingi balance ne 2 point something million. Kidwani mondo mi fake it till you make it. Yes. Tangua your account mar M-Pesa. Money is enough. No. Don't fake it on Facebook to reality in the ground or reflecting on my Adwong is it for free. Even you in Gigoi. I know. Even your mobile apps. In fact, I'm M-Shwari, Mano Ango, Goi. Fulisa Ango Goi. Okanyal Tamora. Apps go yote. Oseketa CRB. But Gimamora. CRB njo se golwa. Gimani machelo mchako mora. Jaod bura. Gideon Keter and nominated. No omiyo jor buro puodho paro mar chik nyaka chakre sani. Employer mara ogiro buro kwai clearance mar CRB. Kidwa no ndiki tich. Abstract. Yes, onge. Police clearance. Paru police. Onge. Certificate of good conduct. Ethics and anti-corruption. Help. Onge. Nikech mokwongo. Ng'ama gi manyo tijni. Oje kuo se kwalango. Mondo mi odhi man certificate of good, honestly speaking. And iwinjo ni gino kende miyo serikal about 750 million. Imagine that. Mokwalo. Anyuani. An gi ng'a bwana. An gi ng'a tare ni andise. I'm not a beneficiary of proceeds. Wasemoke. Kendo liel. Anumoni makoyo. MC Kakamega Spanito sabu. Mchezo usipo moro kamilongo ni Nick Mwendwa. Yes. Giwuodu waka manugo si achilongo ni Barry Otieno. Magi were wout Kenya. Most disappoint as youth. Angomia wacho kama. Ilungo president. Run down. No. Ma fake presidenti. Mano you can take to the bank. This is a president. Markan marango. Mar FKF bwana. Mochamo mutieko ni. Haya. Honor titles. Pochgi Park ne Her Excellency. Ambassador CS. Amina Mohammed. Yes. Not this band. Jogi nyaka didala. FIFA usendiko barua. Iwinjo. FIFA dikuru barupe go mundik mang'eny mundik mundo. No, bwana for 2 years bwana. Moro wa kabisa. We either be banned for 2 years to arie mashida mosebedo godo etayo adhule pacho kae. It's better be banned for 2 years. Kata unyisa mobedo banned. Gima di bedo makosa chiel.
any okwadi participate in international matches. Nitie nyithindo nigi talent matieko school sani bwana. They need a place to go. Koro uneno johera mag Lolwe TV. Wuoda bandu magi osiepe mag Nick Mwendwa manyocha gi chiemo go ok odwa ni mondo gi bar. Ngani dang na winyo ni luongo ni Sauti Sol. Sauti Sol, it's either you are a man or you are not. So is he a man or not a woman? I don't know. He's not even sure. These are people who surround down football in Kenya. Correct. That one I agree. But I also want to take an issue with CS Amina Mohamed. What is Linda Ogutu doing in this thing? Uwe Karo Radu. In fact, yes. Karo Radu no nego bedkanyo. Linda this thing is wrong. Koro Linda Ogutu okwadagi. In fact, kanyo nitiere Linda Ogutu, nitiere Bobby Ogola. Joluo nego bedkanyo. Okone giwach ni Linda Ogutu nigi makosa kobedo kanyo. Ipani CS. No. Ipani CS. No kiangi matema. Exposure. Iwinjo. Exposure man. Exposure ko chung. Dongi neno. No, is that a sport? Woda bando jomo cha joma mine. I respect women bwana. Banganyo koro example mitiyo gona. Hapana, iwinjo she's clueless about football. Ingenade. She is clueless bwana. Chukua Carol Radul ket kanyo bwana. Koro wachni yayo machiek wedhao. CS Jambeta Amina Mohamed. Elisno mednwa Carol Radul. Okni medo machakia gicha odio team gige bondo, odio model. Odio timo. Odio model. Odio bed video vixen. Linda Ogutu de odio bed video vixen. Wasemoke. Kendo liya. Anamani magoyo. MC Kakamega Spandito Sabugoto. Woda bando kawatieko. Wadok twenyo got matin. Yes. Nyoro ne the 5th neni Makueni. Kitui nen lower Eastern. No tero Azimio la Umoja. Watene no kuwuotho koda Peter Kenneth PK. Yes, PK. Nyochi winjo ka PK ogolo narrative mamit mokalo, sigara mamit mokalo. Onyiso jo Mount Kenya kata jo Kenya. Kidwa yidho got. Yes. Tinga koso wheelbarrow manyalo tiri pio. No. Ne tigi common sense. Okay, watigi CBC. Yani CBC wacho nango? Gati ya tractor na ulumbalo. Iwinjo. Awinyi. Ningani naweza panda mlima Alaka? Tuambie. Tingatinga ni kuweka start. Wewe ulisema unaleta school bus nini Kisumu. School bus ya? School bus Nyalunya, kumbe watoto wanaenda kupanda ulumbalo. Iwinjo. Kata kamano, nitiere miyo moro mweshimiwa iluongo ni Alice Mudhoni Wahome. En koro nodwa discount that narrative. Owacho niya. Sami gedo. Itiyo gang'o? Ulumbalo. Donge. Lakini kama haya. Kama uko na tinga, uko na mbesa kiasi, unaweza kuwaya tingatinga. Koro wacho ni sami tingatinga. Ni tingatinga enungere gi destroying. Muko. Weuru kepo gini. Mane propaganda muwinjoga. Kata kamano ngene kama koro wachope nie. Siasa chope level moro makoro oyidho ngas. Yes. And the essence of idho ngas en ni mondo mi obede mamit man gi ndalo ma kangato biro selo kata uso agenda mare to bedo agenda makata kiwinje tiwacho ni very convincing. Like Wood Sugoi ncho biro ka. Yes. Useme kama nyisa ni bwana. Kata go Wood Sugoi ni. Onye lombo mbolo kabisa. Okay. Ona bengi ngamilongo ni true liar. Yani ngato riambo. Riambo kotit. Egimita mwacho. Riambo mamuol. Iwinjo. Ojejemre remo mamet. True liar. True liar. Kore mache kita mwacho namo. Riambo mikele yo mamit. Malombo ngato. Ango momiyo udwa riambo jo Kemsa. Iwinjo. Uriambo small fish. Apenyi. Kemsa to big fish well. Intention marwa en kelo lokruok e sectors te mag piny owacho. Nwachako kod Nairobi County. Nwakelo NMS. Jamidar Mohamed Badi. Oti maber koso koti maber Nairobi. Bas. In fact, Nyanza County is apart from Kisumu. Gikaka mego nego benike lo joje. Oma be onego beni general. Kanyo kuri donja wanga. Okawuoni. Bol nyingo mabedo. Onego beni counties te ikete generali mag jeshi. Kore machikita mwacho ni ya. Machiegni nie. Yes. Jolwenye madhi ta piny Kenya. Gini ta mwacho. Sikunde mimangogi. Keta principle canon iluongo ni warrant officer 2. Kore momiyo nukao NYS gi jolweny utere Kemsa sani. Sani koro NYS. Kaeto jolweny achiel bende nusa yao TV gi radio ni. Yes. Kuna ni madi po ni midhi lande baba. Bedmos be apoda biro kani. Poda biro kani. Sani koro NYS oma meta. Iwinjo. Marstima. Iwinjo, we must end cartels. But I think it is not constitutionally okay ngi maber ka jolweny kete parastatals. Bwana. Let them run independently. Kama Kenya chopenie. Jo kama
Gima wuda banu wacho ni okti. Wacho ni fighting corruption. Winja. Ami a good example. Rwanda. Kagame en jalweny koso en jalweny. En jalweny. Sani Rwanda en first world country by African standards. Kenya kaibi teme urugini gini nyalo konyo mbele. Koro watch mani penjo cha watch radio. Wane mose wasebedo coach iwinjo. Wane modhi lende military station. Okawuoni. Wane ing'e na mambo motela. Mama 2022. Dogana medhi bedo Leonard. Wasemoke anamoni makoyo MC Kakamega Spandito saf gotums adwa moso mine mantie oile Jubilee iluongo ni Corona Market Kacha giminate masani bene koro dhi uso Uhuru Market kacha cha iluongo no Uhuru Business ango Park Chiro Uhuru Business Park Manyata Market ng'anya mwen wa town ka jo boda te kwadwa ng'anyo kwadwa ng'anyo but anyway at the end of the day ber ni samoro ng'anyo nyalo kelo ber kata bedo no ganda no ng'anyo e wi dwaro makere mondo mi yawne gi chiro mar Uhuru Business Market kata kamano nyaka lo due process and they must respect court orders. Court order kose wuok ae ng'anyo ibiro chamo tiagas e gi nono. Wuod Masai moro kotieko nyocho dhi kaw loan mar shillings 5,000 e bank. Loan officer penjo ni to 5,000 dwa timo nade? Na dwa dhi on a business trip kanye Dubai. Nito bin gi imiluongo ni security. Okay, security mudwaro. Ami Mercedes Benz na ni e parking okacha. Akete the bank book, logbook e. What is the value of a Mercedes Benz? 15 million. Okay. Omi 5,000 loan. Or the business trip ne Dubai. You do after 2 weeks. You do after 2 weeks loan officer penje. Okay. He said do business trip ni. Thank you very much. To ni so siri gimomiyo ni bile kaw loan mar 5,000 where you are worth more than 15 million. Simple mathematics. Nangeni Mercedes Benz na niye it cannot be safe anywhere apart from basement mar bank unie. Aduga yudo can safe the way it is. So what you are trying to say and 6,000 mar babacha biro wakawe uru. Wasemoke kendo liel anamoni makoyo MC Kakamega Spandito odichema kama elolwe TV gini en marwa.